Opakruoth nyikwa Ramogi kamana inya kumkete Ramogi TV kaune wang sae chenro maro Oimore bang'e to brogo mbaka gi buch jo piny kama bro wuogi akelo Misori men jagoro maduong' Kupet gimomiyo skunde no yaw to koro sane jonyuol nigi ywagruok gi muodo lak. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu bendo ngiso jopuonjre madongo ni kik med omenda mora mora to gin be giwacho ni gin gi gope mang'eny to embo wacho ni aput moro nyaka keti. Koro mane mbaka mobro goyo ga kelo Misori kendo bro yie ni mondi go simu ariyo moko kanyo mondi penjo ma en godo achiel kachiel kode, lakini jaloko mar Wilson Ochuka jaka buoch Kobeta anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Anyuola mar nyadendi manyocho negi kar dak mar Oisambu wacho ni jogo manoteko nyadendi no ne okuongo kwayo gi asoya mar siling 500,000 kapok negi negi. Yang nendogi, rombo, bende nendogi, gwena par bende nendogi. Bujogo weyawe ag ot likanyo. We have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. Jopiny magweng' mamadungu e kar chung' od bura ma Ugunja pod nigi luoro kaluwore gi monj kod kuo mosekelo lal e gweng'no ka obila bende iseyo ni oseyulo e tich. So from government and the Kenyan parents, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Migawo mar somo kone jopuonj madongo mag skunde sekondari nyaka bed mana god horruok kendo tiyo mana gi pesa ma sirikal oseoro. Ero kamano kupkete Ramogi TV kadwa irwinjo pachi 2:6 kaka inyalo yudo wachaka nigi weche mainyo chuny ni oyangore ni nyadendi moro manyocho negi e kar dak mar Oisambu e kaunti ma Nairobi ka nyocho wuondi kendo dinne ka jal manonege to ne oro ote ne familia mare kadwaro ni mondo gichulo omenda maromo siling 500,000 eko weye thuolo. Mana oyangi gi familia mar nyadendi no makoro oyang nyinge kaka Rita Waeni Mwendo. Jafwambo marwa Lydia Okeyo ni kod ler. Eote margi magichiwo e yoroboke, familia mar nyadendi no moyangore kaka Rita Waeni Mwendo ochiwo ler mathoth ewi nek mar nyargino. Kokalo kuom jawachelo familia no Dr. Lilian Mutea, Rita no wito ngimane ka jahigni 20 kano winjo donje hike mar 4 kendo mogike ka tiegruok ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT. Giwacho ni chieng' ngeso tarik 13 dwene, Rita nowuok e od waygi mantiere Oisambu mondo mi odhi orom gi osiepne moro. Chieng' Jumapil tarik 14 dwene, saa 11 okinyi, wuon mare noyudo ote mar ong'we yamo kata SMS manegolo ne chik mondo mi or siling 500,000 kapok seche 24 rumo mondo mi we Rita thuolo. Bang' yudo ote makamano, negigo report ka obila mar Okwach Kich e ka pedhano chakore. Bang' mano, negichako gido ote mamoko 2 madwaro mondo mi gioro omenda makamano. Kata kamano, chieng' Jumapil nogono ema ne giyude ote mar nek mar nyanno maringre no yudi alwora mar apaya maduong' Mathika, gino makoro miyo giwacho ni chalo ka gima jal manonegi ne kwayo omenda kata mana bang' negi. Familia no wacho ni gin kod chuny lit kaluwore ni Rita ne en nyan ma oriere kendo ne moro chunygi kinde duto mane giromo kaka familia. Gikwa oganda mondo miyo hore kendo omigi thuolo mar ywago nyargi kendo kik penjgi penjo mathoth e kinde ni makoro gin kod lit. Nek mag nyidendi osebedo kamedore pachoka makoro nyuolo paro mopogore kaka wuono ringre nyan moro machich ni no negi kendo wit ringre no kwanye ringre e Bathaura Maruiru e Bathapaya maduong' Mathika e kaunti ma Kiambu. Ringre nyano ne koda dhonde manyiso ni no bedo gi amen gi jal manonegi. Joneno wacho ni no yudo njuka chiela kod itien moro mongere kaka Mugoka e kama no witie nyano. Komanda mar obila ma Georgia Sub-County Michael Maura oyango wachno komedo ni ringre nyano no yudi kaniduk Sirith. Ringre ne oterie kar kano ringre joma otho ma General Gago e kinde ma iriti yange gi familia mare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Mameru oseyo jotelo Mameru duto mag sirikal mamalo kod mag county kuom dhi nyime kod siasa mowacho ni geto ketho nyinge ka itude gi nek mar jandiko e yor mbui miluongo ni Daniel Mudhiani. Kawira no wuoyo ka bura ewi nek mar jandiko no ma ong'ere kaka sniper to ne okawo okang' machielo tok dore muweyo achije mag nek mare thuolo. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyo walero.
Nonro wi nek mar jandiko e mbui Daniel Muthiani Bernard mong'ere kaka Sniper medo dhi nyime ka korodore moyo thuolo mogo kuom achije 6 manomaki kitudo kod nek makamano. Magi ka gavana ma Meru Kawera Mwangaza to tudo nonro gi kod siasa maluore kowacho ni jotelo moko lawre kode. Kane olose kinde limbe mag yango chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore e kaunti no, Kawera wacho ni weche maluoro anyuola ne matudo gi kod nek mar Daniel Muthiani mong'ere kod nying mar Sniper gin yamb siasa makalo kendo biro mana rumo machiegni mana kaka temo gole apisi nyadiriyo osekalo. Itapita tu. Ya impeachment ilipita. Ya matusi ilipita. Na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice. Na justice ya mwananchi ni maendeleo. Na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Gavana Mwangaza onyiso jotelo masego mondo ti kod teko go e kelo dongruok ne jomeru kedo kod dhier mokwako kaunti no. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi kama ulipewa nafasi kama CS wa kaunti ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa kaunti ya Meru na mtukufu wetu, rais wetu tunayependa, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Odiochieng' manyoro dono golo chik matamre weyo thuolo achije 6 burano. Motelo ne ma ji 6 kamotingo Vincent Muridhi Kirimi mong'ere kod nying mar Oledhi mar Supu Omioro, Kenneth Mutua Matiri mong'ere kod nying mar Gashigi, Frederick Muriuki mong'ere kaka Pop, Franklin Kimathi mong'ere kod nying mar Duduras, Timothy Kinoti mong'ere gi nying mar Timo kod Murangiri Kenneth Gwantai mong'ere kaka Tali nonego we thuolo tarik 16 dwe mar 1 higani. Kata kamano mano ne ok otimore ka doho rito tieko nonro madhi nyime e kabiwe gi thuolo. Doho chiwo tarik manyien mar weyo achije gi thuolo ma en tarik 19 dwe mar 1 higani. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Obila ma Siaya ochako nonro wi achije ma itudo kod kuo jamni e gweng' ma Madungu mayudore e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Cleti Kemboy okoni giseyudo nyinge achije moko mitudo kod maundu kod kuo jamni e gwengego e kinde ma jopiny to seyo obila kuom rem ka ondama ne jokuo jamni. George Bati miwaler. E gweng' ma Nyaera e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya, Jaduong' Vitalis Oloo pod ni kod achiedh nade ka oparo kaka tarik 16 dwe mar 12 mar higa mokalo jokuo jamni ne omaye mwandu mane en godo gi geno ni ne nyalo konye. Kane piny oru, mama nowuok ni dhi yawo dho ot mondo gol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimo sa 12 kane ochopo koyawo dho ot hivi to noneno thuon dho ot maduong' ikor sis. Nendo kuny sis, botong' fito, budhiang' nendo kaw dhiang' kanyon dhiang' nendo dhi, rombo bende nendo dhi, gwen 10 bende nendo dhi. Bujogo weya ot likanyo. Kowinjo mano to duok na report jaduong' dhiang' odhi. Abe kana winjo na chako ywak. Vitalis oseyo obila kuom yulo e timo nonro mar yanga diere wi kuo manotimore dalane ka okoni kata bang' chwalo lipot kendo ndiko dhoge ka obila nyaka achiel kawuono onge obila moro amora moselimo dalane. Andiko statement na kaka nindo kaw dhera grombona gugwenda 10 kochakre kanyo nyaka sani kata polisi yoyote madufuatie bang'a mondo biyo nento nindo timre nadi na chweyo moka neno. Jaduong' no mabende koni jokuo jamni okonore gwenge makono koting'o Nyaera, Luoka kod Ombonya mayudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega ojiwo tend loch nanga makono mondo mi oluw achije ma osechwal nying-gi ne ruoth makono ka onyiso chech ni jokuogego nyalo bedo ne dhi kod chiaye ma gikwalo e kaunti ma Siaya nyaka kaunti ma Libamba. Chief nowuoyo ni gima timore ka nendre ni gweng'uni uketo kong'o ng'eng' gweng'ni koro jokuoe biro to metho to gimadho nyaka njaga to gibiro girito kochopo tieno to giinglia gweng'uni koro gichako shambulia ji. Odiochieng'no chief nogolo list. Chief noluongo nying kijande mane gweng'ni. Wacho nosemiye nying kijande maricho mane gweng'ni mokadho 10. E kinde ni ma jopiny seyo obila kuom yulo e tich,
komanda mar obila e kaunti ma Siaya Cleti Kemboi okoni ok ginyal mako ng'ato ka gionge kod neno moromo, ka koro singo ni obila dhi nyime gi nonro e wi achije ma ochwal nying-gi ni obila. Now I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. And you know, obviously, we cannot just arrest somebody and take them to court without any sufficient evidence, because the DPP will not allow us to allow that case to go to court if there are no sufficient evidence or the threshold of evidence. Ka olero ni giluwo katon rabuon timbe achijego, jatend obila no bende okwayo jopiny mondo tim machiegni kod obila e thiro timbe mag maundu kod kuo mag jamni e alwora mar kar chung od bura ma Ugunja. Very soon, if credible information or evidence arises, we are going to arrest them with the view of prosecuting them. But currently, our officers are on the ground with a lot of patrols even during the night, because all these incidents happen during the night. And we still urge the members of the public to continue cooperating with the police. Kuom dweche manok mokalo ywak ewi rochruok arita e kaunti ma Siaya koting'o kuo mag jamni, turo dukni, nek mag chuk dar e chirni kod nek mag jopuonj manotimore giko higa mokalo. Tendo obila ma Siaya osingo luorore nyaka seche mag otieno ka gikoni timbe maundu inyalo mana tieki ka jopiny otiyo e dweche achiel kod tend arita e kaunti no. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto okoni ok obi dok chien e chopo mise mag sirikand Kenya Kwanza mar neno ni gedo mag ute ma nengogi ogonyore ochopo kare. Ruto mane otimo limbe kaunti ma Trans Nzoia olero ni weche mag doho ok bi miyo lok paro ewi dongruok kaka madhi chiwo tije ne ojende. Jatend piny bende nomedo ni nyaka ket maino e chiwo thuolo ne rowere mar neno ni giyudo tiegruok mag tiyo kod masinde manyasani kod mag mbui be. Kwa ile nyumba 200,000 10,000 tunajenga hapa Trans Nzoia, na nimeleta hii matrakta ya NYS kwanza kufieka hapa kwa sababu tunataka kuanza kujenga hizo manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Hii nyumba 10,000 inataka vijana 20,000 wa kufanya kazi. Vijana wa Trans Nzoia mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Kwa ile nyumba 200,000 10,000 tunajenga hapa Trans Nzoia, na nimeleta hii matrakta ya NYS kwanza kufieka hapa kwa sababu tunataka kuanza kujenga hizo manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Hii nyumba 10,000 inataka vijana 20,000 wa kufanya kazi. Vijana wa Trans Nzoia mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Kwa ile nyumba 10,000. Kata kamano gai mar ODM Raila Odinga to pod medo mako chung' motegno ni doho ma pacho ka owego chonge ne sirikal ka okoni mano rocho chik. Odinga bende nokone Ruto ni owere kod medo usuru mathoth ne jo Kenya, to kar mano oket maino e fuong'o pek mar ngima. Odinga ne oten kod jokanyo mag ODM e kinde ndikruok mag jokanyo mag ODM e kaunti ma Bungoma. We have said that the judiciary should remain independent and that there should be no dialogue between the judiciary and the executive arm of government. As many of the people say aye, as many as opposed to people say nay, the ayes have it. Hakuna basari katika CDF, hakuna. Sasa tutafanya nini kama wananchi wa Kenya? Kwa hivyo namuomba leo tumekuja hapa tuanze safari mpya. Wabunge watakwambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county kwa Busia atakwambia ngafu hajakuja. Pesa ya wananchi huto. Kwa sababu ushuru tukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi? Kwa wakati huu tunapoongea ile shida ambayo wananchi wanakabiliana nayo, ile shida ya gharama ya maisha, haitofautishi kama ulipigia Azimio kura au ulipigia Kenya Kwanza kura. Mae mbaka mang nogonga kelo Misori ni migao mar somo okoni jopuonj madongo mag sikunde sekondari nyaka koro twe okanda kendo tiyo kod omenda ma piny owacho osechwalo ma ok gimedo nengo mar somo ne jopuonjre mora mora. Ezekiel Mashogu manolose kinde puodho jopuonjre ma idhe sir kod bengi mar KCB okoni ywak mar jopuonj madongo ewi gope ma gin go ibiro losi kaponi piny owacho loso put moro madundo
mabiro loko kaka omenda ichwalo ne sikunde sekondar. Judith Omondi kod ler mar wachno. E kinde nyasi mar puodho jopuonjre ma idhi sir kod bengi mar KCB e somo mag sekondar mane obagi e boma ma Nairobi, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ne okawo kinde mar chiwo ler ewi omenda ma ichwalo ne sikunde mag sekondar. Mashogu okoni gi nengo ngima matek sani ok giikore mar medo sigo ne jonyuol gi medo nengo mar somo ne jopuonjre. Okoni jopuonj madongo owinjo ti mariek mar nyiewo mwandu mathoth dichiel mondo kik ti kod omenda mang'eny. We don't want to overstretch the parents to pay more, because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and they pay for the operation costs, actually even you find there's a parents remaining. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Mashogu bende okoni kaka migawo mar somo ne ok gichuogo omenda masani ichwalo ne sikunde mag sekondar. Olero ni aput mane oyiere higa mar 2018 ne ogolo lipot mogik bang' choko paro mag jopuonj madongo, kendo nyaka sani gisebedo mana ka giluwo poni omenda no romo. A conclusion was made that the amount of school fees which is supposed to be chargeable was 53,000 for national schools and extra county schools, and also an amount of 45,000 for county schools. Ever since that particular time, of course, as a ministry, we do an assessment each and every year. An assessment to determine the amount of money that we are supposed to give to our national schools, extra county schools, and boarding schools generally. Okoni gibiro chuogo aput machielo, to ok machiegni ka okono jopuonj madongo mondo ti mariek kod omenda nyaka chop chuga apud no. We will be able to come up with another task force, which again, there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say, yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future. Jopuonj madongo mag skunde nyaka ne yaw skul osebedo ka ywago gope madongo magingo, ahinya to ne ji makelo negi mwandu kaka chiemo ne jopuonjre. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar somo kwayo ji kod riwruoge manyalo chiwore mar siro jopuonjre madonjo e klas 9 mondo yie ochiwre mondo lek mar 100% ochop kare. Makwayo manogol kod jagoro maongirore e migawo mar somo Belio Kipsang mano yuore nyasi mar puodho jopuonjre mome sir kod bengi mar KCB. Kopogore kod jopuonjre 14,000 mane osir kod piny owacho e chenro mar elimu scholarship, bengi mar KCB bende nosiro jopuonjre ma 1,000. A huge need for this, and we thank KCB for the contribution that they have done. We have Equity Foundation, we have Family Bank, we have Cooperative Bank, we have quite a number of other partners who are coming in. We are building the capacity of Jomo Kenyatta Foundation to be able to adequately coordinate. We are also aware CDF is going to put in another 10 billion shillings. County governments are putting in substantial amounts. So with all this support that is coming from our Kenyan population, we want to believe that we shall be able to take care of every other child and no one will be left behind. Riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj Kupet e bade ma Homa Bay okone jokanyo sekta mar somo e kaunti no mondo riwre kanyakla mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 8 mar KCP odonje klas 9 e skunde mag sekondar mane oluonggie. Jagoro mar Kupet e bade ma Homa Bay Stephen Yogo kod jakom Kupet e kaunti no Jack Okoth okoni somb jopuonjre ahinya to mago manyiri nyaka mak motegno kaka yor ting'o malo rang'iny mar somo e kaunti ma Homa Bay. Bende gikone jogo manie sekta mar ohala, sekta mar lupo kod jogo manie sekta mar apiko e kaunti no mondo kik giyie mondo jopuonjre odonje tije ma ok owinjore kodgi. Ang'eyo ni nyithindwa manyiri ma pod tindo moko madhi e lak nam kanyo moko yudo iye ma oyaye, to waneno ka mago ketho ngimagi mabiro. Kora wadwaro ni nyithindo manyiri monego bed ni ne skul
sani gibed e skul gisom kendo gibed ka gin gi orruok. Joma nigi orruok ema keyo maber nikech jakinda ema keyo. Intervention dwarore. Go wacha no onego bed ni dhi e skul ok dhi romo nikech kech korami maber ang' iru ka pod odok e nam. Koro intervention ok okel maber ma ng'iyo ni nyathi nyalo bedo e class throughout. Mane manyalo konyowa. Koro sirkal nyaka donjo e gini kata sirkal mar gwenge. Wadhi yie moro machuok waduogo to wadonje buch jopiny gi Akelo Misori men jagoro maduong' Kupet. Aneno ka makamu ka ni Kisumo kanyo wacho ni Trevor Ruto ka oromo gi Kome ma ochwade pesa to demokrasi orumo Kenya ka. Erokamano makamu. Aneno ka pod ntiere ote moko mantiere ka joka dongo Kabondo duto oketo wang'gi buch jopiny ma engineer Frederick Omondi Akelo nyakwar nyapi kani Kadongo Center. Erokamano ahinya mane mbaka mwadago sani. Wabro kawo simbe 2 kende mondo owinja ni pachi chalo nade wach mar somo ni sani koro odhi nade. Akelo Misori osedonjo ka en jagoro maduong' mar Kupet. Ginchon kode ndalo mane penj duoko mar penjo duogo to sani to koro nyithindo notere sikul. Sirkal wacho ni kik jopuonj madongo kik med kata nduru e school fees. To sikunde achiel bende ornegi nyithindo moloyo kaka ginyalo keto kanyo. To sirkal bende koro negi pesa te. Koro ang' ne tim nang'o mane mbaka mwadhigo kod Akelo Misori en jagoro maduong' Kupet. Umbu wikru mondo mwakaw simbe 2 mokwongo mabro donjo wabro mako namba wabro keto piny kanyo miyo kik idhi mabor ahinya. Geoffrey Mwaniki Nyamo. Ndani ni wapi? Ni Mwea, Kirinyaga County. Mimi ni mkulima. Sijawahi cheza tena. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Niliambia my wife, nilimpigia simu pale alikuwa kazini, nikamwambia nimepigiwa simu nimeambiwa nimeshinda. Nitajaribu, nitaendelea kucheza. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Maeka mwachake chenro maro mar buch jopiny Akelo Misori osedonjo ka en jagoro maduong' mar Kupet. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi mwalimu. Erokamano ahinya. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu
nogolo wach kawuono konyiso jopuonj madongo mag sikunde sekondar ni nyaka koro gitwe mana okanda. To nyithindo be wang'eno oornegi mokalo namba ma ginyalo keto. Ang'o ma koro dhi timore sani? Jopuonj gi dhi timo nang'o seche ma koro jatend migawo wacho ni otwe okanda to nyithindo bende ng'eny e sikul. Jopuonj dhi timo nang'o koro? Trevor, nitiere policies ma jatend migawo mar somo oseketo ma nyiso ni samoro en emothuyo jopiny kod jopuonj. En emothuyo jopiny gi jopuonj? Othuyo jopiny gi jopuonj nikech kaka sani endi ne sama ne nyisa ni mondo abi ka an national school miluongo ni Murang'a High School. Murang'a High School ocha ne nitiere gi nyithindo streams 10 mag jo form 1 higa mokalo. To sani koro nyisgi ni mondo gikaw streams 12. Mogeche ni to kendo pesa mar jo form 1 itero mana ka nying ji osedonje NEMIS. Tiyudo ka samoro kaka an gi president, an gi chairperson mar Murang'a sub county, Murang'a county, ma en iluongo ni Madam Esther. To nyisa ni Mumbi Secondary School moentiere pesa mar nyithindo 300 mar jo form 1 ma higa mokalo 2023 mane onego beno yudo nokoyudo. Koro ka ok jopuonj ochajo pesa ma inyalo timgo somo maber e yore mag somo, to geche nyithindo gi koro ng'ama dhi chulo negi. Nikech kuom siling 22,224 sikunde yudo ma 10,000 kende ka higa rumo. Nitiere grup moro e Ministry mar Education mang'ado pesa ni miyudo ka siling 1,300 ging'ade edu afya, to siling 5,000 giwacho ni mane do dhi gedo. Sama Kilimi Meria oeda commission mano omiyo President Kibaki wach mar solo pesa. Unoyudo ka edu afya nokobedo factored in. Pesa mar siling 5,000 nokete gedo. Koro iyudo ka sikunde wa mang'eny mag jo mani sub county ma kao nyithindo ma chien kono, ka ok ochulnegi pesa to parents wacho ni gin ok ginyal chulo nikech sirkal wacho ni osechul pesa. Kendo sani nocho land ni wasetero 30 billion schools. To 30 billion schools to kowacho ni onding'o panga kata miyuga mix secondary school to yudo pesa di. Koro magi gik mamiyo kata wach gik mowachogo to jonyuol nyaka ikre ni nyaka gichul moloyo kanyo, nikech somo marwa mar nyithindo en somo makowa kaka jokenya. To kadipo ni waketo nyao ni ok odwa chulo nikech sirkal osewacho ni pesa osechul, to wabiro mana undermine quality mar education mar nyithindo. Koro gimowachogo endo gin gik mokalo mani chien, otiyo gi siasa mondo wach ni sirkal timo to sirkal ok tim. Nikech adiri mar wach ni kuom 22,224 10,000 kende madhi schools. To jonyuol koro otim nang'o? Nikech ing'eni jonyuol be koro keto kamoro ma gikia ni giwinj ng'a. Sirkal wacho ni pesa osebiro, jopuonj madongo wacho ni nyaka sebiro ka chieng' mokwongo. Ng'ano ma nyaka giwinj. Chieng' mokwongo nabiro kae nawacho ni kwarito ni wadwa winjo mana duol achiel moa Jogo House, to wabiro miyo nyithindwa ok dhi sikul. Nikech duol mar Jogo House no endo ok ondik kata circular. Gisani endi minister odhi to chung, odhi address press, unu kawo mana news, to ok ondiko circular ni ma gima onego timre. Nikech oseketo ni kuom pesa manogol ma sirkal ndalo Kibaki ne siling 22,224 ne chopo kaka en no. To nyaka ne akanyo endo Kibaki wuok e loch, pesa no endi chama jogo ka. Wasebedo kwa wuoye ni activity fees monego be ni activity team school ok tim jogo. Tiyudo ka activity fees no en gi pesa mong'adi, to pesa moro miluongo ni mar science and mathematics project even pesa ma jogo kawe, pesa activity ikaw, pesa edu afya ikaw,
pesa mar gero skul ang'o ikawo. Aparo ni magi gik ma koro onego bed ni jonyuol onego bed ni ng'eyo. Emomiyo kane chabiro kae ni ndalo mokwongo cha nawacho niya, MCA gi member of parliament mar gweng' onego bed ni go koko moromo mondo sirikal owinji gima timore. Nikech wan kwabiro ka, wan onego bed ni watetea ne jopuonj. To wang'eyo weche ma affect policy. Kendo policy kadipo ni constitution oseng'ado ni 22,224 en gima en pesa madhi e somo mar nyithindo tuition and operations. To kinyal kelo onego bed nodhi kaka en. Winjane ni Steven ma Okisi wacho nang'o. Steven ogonwa Steven no Oimore. Aja yet bungu Steven owino gunde mar gen goto sirko gota chedal mar pipita. Idhi nade jaduo. Adhi maber. Erokamano. Wach ma jopuonj ni wache nang'o nikech koro chopo kama ikia ni winj sirikal kosi winj jopuonj. Gima be dier ahinya Trevor. Mabe dier ahinya ni iyudo ka seche moko nitiere jonyuol ma ok nyal to nyithindgi osetimo penj to sirikal be nowacho ni gidwaro ni mondo nyithindo odonje e skul atamalo 100. To iyudo ka nitie joma ok nyal to nitiere joma be nyalo neno ka sirikal osegolo koke ka wacho ni gidwa sako nyithindo e mier mondo giyud jonyuol ma otamre tero nyithindo e skul to janyuol ni onge nyalo. Ere okang' ma koro sirikal dwa kawo ne janyuol bende onge nyalo to nyathi bende ok onyal tero e skul. Iwacho ni ok onyal tero nyathi e skul to pesa bende okwamo minyalo konygo nyithindo. Kanyo ema adwa ni mondo japuonj okonywa. Okay. Erokamano ahinya. Okang' mane ma sirikal dhi kawo nikech gine mag ne gidwaro atamalo 100 mondo nyithindo dhi sikul to nitiere jomoko ma onge gi nyalo kaka jonyuol. Stefan wasewacho mokwongo kaendi ni bold step ma sirikal nokawo ni mondo nyithindo te odhi skul kendo basic education en right mar ng'ato man nyithindo te manie Kenya kaendi onego bed ni gisomo koa e PP1 nyaka form 4. Ng'ato nyaka chul gino. Sirikal osewacho nochulo gino kendo nyathi ma dhi e day school onego bed ni en ok ochul kata ndururu. Ma kochulo gimoro kata matin to onego bed ni gichulo mana lunch kende. To infrastructure gang'o gin nego gima sirikal chule. Koro ka ng'ato sirikal ok nyal chulo, emomiyo awacho kama, ni onego bed ni members of parliament kawo thuolo moro chieng' achiel to gi discuss education. Makane paro mar members of parliament kanyo waduogo nikech Peter Manya kach bende ogonwa simu ka. Peter Oimore. Trevor. Idhi nade jaduong'? Adhi makare. Ma iluongo ni Peter Luga wuod Nyakach Kugumeni. Erokamano. Koro penjo madwa penjo chalo kama. Sirikal wacho ni nyithindo odonje skul atamalo 100. To iyudo ka Kenya karwa kaendi wan gi nok mar jopuonj. Nitiere jogo ma ok ondik gi sirikal. Iyudo ka jowa gieki gin ema gikonyo staff members mondik gi sirikal. Ben sirikal oikore mar konyo jogo man gi lony korka puonj nikech villages wa kuonde machalo kama gieki iyudo ni nitiere jogo molony, nitiere jogo ma osedhi nyaka kuonde tiegruok mag puonj to pok ondikgi gi sirikal. En ang'o ma timore momiyo sirikal ok nyal ndikogi? Kaeto penjo mar ariyo. Diere ma Kibaki ne nie loch ne skunde ne bedo provided with book. To sani yudo ka koro jonyuol gima odumbi moro mikayo matin imanyogo mana chiro mondo mi dhi usi ing'iewo godo buk. En ang'o matimore ma sirikal sani koro dwa rucha wach buge moko mane bedo provided e schools ka ma sani oendi tinde gi onge. Erokamano. Yes, thank you. Mane questions me ka erokamano. Gintiere pinje ariyo mokwongo ne mar Steven mar okang' ma sirikal onego kawo mondo mi atamalo mar 100 mar nyithindo donje sikul to jogo maonge nyalo titimo nang'o eka koro wadonje mar Peter. Kaluwore gi pinje mar Peter ni onego bed ni jok ma kaka inyalo kony jok maonge nyalo. Mano emomiyo sirikal nosewacho ni wamiyo county wamiyo members of parliament gibiro ni bursary. Koro bursary no onego bed ni okonyo nyithindo ma onge onego bed ni gibe giyudo kanyo. Mano achiel. Mar ariyo onego bed ni pesa mochul mar Sh22,224 cha en pesa moromo ma nyathi mok nyal dhi e skul mar boarding to somo skul ma tie dalagi
Kato mar adek onego bed ni Teacher Service Commission bende otero jopuonje moromo e sikundego. To koro winjo ka penj mar ariyo wacho openjo gipenjo wuod nyaka penjo ni to ere kaka inyalo kony jok mantiere gi lony. To aparo ni chieng' nicho wabiro kae mokwongo cha nicho wuoyo kuom jok mopuonje junior school. Iyudo ka jok mang'eny mosendiki puonj ondiki mana e orak, ok ondiki permanent and pensionable. To somo ok en gimoro minyalo wacho ni ochalo kaka ngima mar dhano. Ng'at ma pod pimo kaka odwa tich ok onego bed ni imiyo tich mondo obed gi pek mar tijno. Onego bed ni sirikal miyo jopuonje moko mantiere gi gojusi mamalo kendo jok mosebudho e tich emimiyo jok matindo gi ma donjo sani endi mondo kony gi tich. To bende onego bed ni ichulogi maber. Koro iyudo ka kiketo gi orak ndalo mang'eny, ng'ano wacho ni to kar gini endi ma bende ok an gadieri ni obiro konya ni, kare ba abudhi abudha. Koro budho mar tich no ende ma biro interfere gi somo mar nyithindo. Wan gima koro wan go gi midhiero momakowa ni wadwaro ni access to wasebedo go mar 100%. Ma Kenya lead e Africa. Ni sirikal nokawo bold step ma owacho ni 100% nyithindo dhi e skul. Kendo Trevor gimon tiere kama bere ma bende onego bed ni jothurwa ng'eyo ni ka ng'ato odhi adhiya skul kata ok oyudo grade A kata B, to en ng'at mokalo e system, o interact gi Akelo Misori, o interact gi Trevor, en ng'at ma pache opogore gi ng'at moro nyocha ok okalo e through system. Nikech uromo gi ng'at monyise kata ni komo oduma achiel e bur to kokete gi 1.5 feet nyalo keto good results. En ng'at ma nyalo konyore kende. Omiyo somo no en gima lich kabisa. Ok onego bed ni watugo kode. To somo beche ok yot. Omiyo ka osewach ni en hakina kendo en adieri monego bed ni en gima yudo, to onego bed ni jo Kenya bedo gi twak e wiye. Emomiyo awacho ni members of parliament onego bed ni prioritize a day mondo gi discuss ni to ere kaka wanyalo konyo e yore mag education. Ka ok watimo mano to wawuondore ni wanyiso ji ni mondo nyithindo te odhi skul to kendo wan gi 100% transition. Mano to jopiny oseng'eyo kendo osedhi e record. Kendo pinje mangima oseng'eyo ni jo Kenya timo mano. To koro gik ma utimo gi 100% transition en ni umiyo nyithindo quality education ema konyo piny. Mashugu seyo jopuonje madongo ni chal ni ok gipangre maber. Nikech owacho kawuono otiyo gi dho ngere moro ni economies of scale. Mano nyiepo dichiel. Kidwa nyiewo oganda, kidwa nyiewo mchele, tinyiewo mang'eny dichiel mondo mi nyithindo kik bed ni nigi kech. Mano seche mowuoyo kawuono kokwero jopuonje madongo ni kik med school fees kata gi siling achiel. To wacho ni pesa mwaseoro gi sirikal no, nyieuru gik moko dichiel eka dipo gikano maber beri. Chris, Trevor wapimni ni gimo wacho no o fall short gi standards mo wacho. Economies of scales to ber. To ne kaka sani endi jopuonje oseore kendo kata gisewinjore gi jok moko ni mondo kel gik moko kaka sani keyo ber. Nikech El Nino kata kuonde motuo piny ochwek maber kendo kabisa. To sani endi ma oduma nyayudo kata gi gorogoro gi 140 gorogoro achiel. Inyiso parent nu kata mana jo ohala ni keluru. Kiparo ni onego bed ni yudo 50% mar gimiluongo ni disbursement mondo ichulgo, to pesa no ok ooro. Owacho mano oro 30 billion. To pesa monego bed nooro onego bed no specify, onego bed no wacho ni 30 billion ni aoro ni ma odhi otim ma, odhi otim ma, odhi otim ma. En owacho wacha ni gech mano endo en oneno ginendo kaka en siasa. Ok onene kaka gimonego bed ni obed transparent mondo wachi mondo wanyalo hold jopuonje madongo mag schools to account. Koro gimo wacho no sawa. To Trevor gima timore ni piny ong'aro kabisa kendo piny ok ber. Ni jonyuol ok nigi pesa. Sani jonyuol dug ni neno kata ka jonyuol moko to report e school koting'o mana calling letter no kende. To kata sanduku ma nyathino dhigo skul to onge. Mano nyiso ni
kata japuonj ti gimono economy of scale, to pod obiro mana bedo ni ok otimo gima kare, nikech jonyuol biro mana gi ywagruok ni kiyie to nyathino mondo som. Kato kendo nikech gibi ging'eyo right mar nyathino, owacho ni kare wawinja ne ywak mar janyuol kendo mondo koro ariti, to ubiro rito lep nyakeno. To koro sani bende jopuonj madongo kata sikunde nigi gowi marom nade, nikech Mashogu achiel nowacho ni koro nyaka manya put moro mang'iyo ni sikul ka sikul nigi gowi marom nade eka koro chul. To kata ka watiyo gi economies of scale mowacho mar mano nyiepo mabop, idhi nyiepo nade ka joma njo miyi gik moko to pok ichulo? Dong ineno kamano ende momiyo awacho ni nitiere sikunde mang'eny motere kot sani. Sikunde mang'eny nitiere mosetere kot nikech pok gichulo gik mane ne gikawo ndalo cha. Koro kata kaka ginyiepo yo mabop ok nyalre. Koro miya feel ni jagoro mar education miluongo ni Ezekiel Machogu onego bed ni manyo kaka onego bed ni okonyo sikunde gi mondo wuog e midhiero ma gin go sani, kapok owacho ni ji mondo wuog. Wakwong wawuog e midhiero, nikech gimotimore ni contract mar tender manotim en ni kadiponi quality assurance ma department mar okosetimo due diligence, to mane mawachi ni odwa mondo yudi due diligence report from the quality assurance. To nego bed ni sikunde wa ni maber nikech ing'iyo gi jok manigi gojusi mamalo kaka ilokuno ni quality assurance standards. Koro sani endi kogik kama koro nyaka kwong wanona nitere gimoro adhi chulo, to ento pok omiyowa pesa ne moa jogo, pok omiyowa kaka onego chiw. Kaka nawacho ni cha ni kuom 22,24 sikunde oseyudo ni kar 17,000 kende ema ioro negi. To kuom 17,000 ni 5,000 en gima giseng'ado ni mano infrastructure en okore. Koro dong 12,000. To 12,000 ni gikawo edu afya 1,300, gikawo 200 mar simase, gikawo 400 mar activity. Pesa te odong' jogo ka. Koro yudo ni sikul manonego yowe ni yudo tring' 22,000 gi 24 oyudo 10,000. Mano ok rom. Mano endo gima ok rom. Sikunde mag day schools maniluongo ni sub county schools ok onego bed ni sani kone chajo kata mana otongla achiel kuom nyathi. To koro nyaka gichaj, nikech kanye ende ma jopuonj be okore moromo, jopuonj ondiki on board of management. To kendo nitiere gik mang'eny monego bed ni timo, nyaka ng'iew gigi endi mondo sikul osom. To ka koro watieko, jin kaka mwalimu kendo janyuol, jonyuol ong'eyo sani ni gitero nyithindgi e sikul. Ichopo e sikul ming'e maber ni onego bed ni kawo nyithindo 200, to nyithindo moluong kanyo gin nyithindo 400. Kaka janyuol koro ang'o ma nyaka itim? Imanye skul machielo koso skul moluonge nyathini no emikete? Koro Trevor, ere skul machielo midhiye ma ka nuoyo kendo awacho mani ogik sa moko onego bed ni koro waling' gi weche mantiere agogwa. Onego bed ni wawacho ni yawa wapenj sirikal to chulo bedo ni wa free secondary education en gima ok wanyal. To kok wanyale, to ere kama onego bed ni jonyuol mako. Magiwinjre winja moro jonyuol ong'e ni maya ata malo mamako to sirikal mako ma. Molo wacho ni nono to ok en nono. Ka ok watimo mano to wawuondre. Onego bed ni wang'iyo ni to ere kama wanyalo mako, nikech somo mar nyithindo kaneno kaka nyithindo report e skul nyiso ni jo Kenya ong'eyo ber mar somo. To ber mar somo ni wanyalo mana yudo kadiponi wa support somono. To ka jopuonj tin e skul, to gik mitiyo gi skul kaka laboratory kaka library onge, books gendi bende onge, nyiso ni koro wawuondre. Ok onego bed ni wawuondre e 21st century. Onego bed ni wawacho ni wan kaka jo Kenya wado move e direction. To direction ni wa move kadiponi ng'ato ka ng'ato ong'eyo gimotimo role ne. Kaka wan jopuonj, kene ka sani koro umbe usebedo ko report ni jopuonj ok opuonjo, kata ni ka jonyuol moko kawo jopuonj koro giriemba ka guogi skul. Wadwa ni mondo wambe wakaw patwa
to konego be ni idwa nyisa ni mondo an mager classroom to pesa to kimiya. An idwa mondo nyithindo mondo apuonji to less workload ohewa. An idwa mondo apuonji kendo nyithindo mondo kal to books okimiya to kata gi classroom okimiya. Magi gin gik monego bed ni koro ng'ato ka ng'ato omak kare. Ma en kineno to nitiere tudruok e kind nyithindo marem e penj maduong' to gi nyithindo madonjo e klas 9 nikech ing'eni jopuonj wacho ni samoro ok gipuonj maber nikech nyithindo go ng'eny. Ging'eny ma ok dang' gipuonjgi. Trevor, nitie skunde mang'eny kaka skul mane japuonj oriemb cha ma iluongo ni St. Gabriel i Songo secondary school. Kum nyithindo 850 nitie jopuonj 15 kende. Kum nyithindo 850. To kum nyithindo 15 jopuonj 15 gi 15 nitie 2 momedi makoro gin jopuonj 17. Mano endo namba mana wantiere go Migori Boys, namba ma jopuonj go. Kane nyithindo ma wan go gin 320. Koro ne ane ka koro over 500 students nitiere skul no maonge ng'ama nyalo address. Tidwa ne gitim penj. Idwa mondo gitim penj magikal. Ok timre, Trevor. Ok timre. Omiyo nyaka wabed ni wawacho adieri ka wabiro e station machalo kaka mar Ramogi ka. Mondo jowa thurwa ong'e. Onego bed ni wang'eyo ni somo beche ok yot. Wamanre gi jokwa mwayiero machalo kaka members of parliament. Ni ka gidhi e parliament to gi move a motion ni wa discuss education. Wawacho to ere kaka wanyalo chulo education. Makwatieko to giwacho ne jonyuol mawinjo wa sani Ramogi ka ni kidwa ni nyathini osomo maber to iko mana pesa. Nyaka ik pesa. Trevor, nyaka ik pesa. Sani endi ng'eni nyithindo masomo e junior secondary mana mani private ema dhi maber. Mano gima ji ok ong'eyo. Jok mani public schools ok dhi maber. Ji dhi adhiya report gokinyi to kendo wuok godhiambo. To kanyo somo ok timre. Nikech ka jopuonj nitiere jopuonj nyithindo 400 to jopuonj to nitie 2 to learning areas gin 12. Learning area ma japuonj mopuonjo kisungu kende ok ong'e kaka inyalo puonj integrated science, ok ong'e kaka ipuonjo kwan. Mago dhi sulu. Mago dhi adhiya sulu. Ere kaka diang' waitre nwa ling' nwang'ia kama. Nikech CS mar education Machogu osewacho nwa nang'owa ni we uchajo. En wuondruok. Trevor, en wuondruok. Onego bed ni wawacho ni mae gin gik matimore e skundewa. Onego bed ni wang'e. Sani skunde ma somo timore e grade 8 and 7 gin skunde mag ji giwegi. To ok en skunde mag sirikal. To sirikal onego bed ni miyowa hakiwa nikech kanyo ema osuchwa te dhiye. Erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Akelo Misori en jagoro maduong' mar Kupet, winjo kaka owacho, en japuonj kendo en jagoro maduong' bende mar Kupet, wacho ni kidwaro ni nyithindo otim maber to nyaka ik mana pesa nikech mano e adieri ma wan go e buch jopiny kaendi. Wadhi yweyo machuok waduog weche manyien kik idhi mabor ahinya. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Tindo tikomanya na bongo tenae kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mano.
It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe, ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Adhiane mbele gi weche manyien ni riwruok mar oganda jo Kisii oromo e okenge mar tieko lweny mosebedo ka go tach e boma ma Kisii e kind johera mag gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro. Romono mane oyuorie kod moko kuom jotelo mag oganda no kaachiel gi jotend ute lamo onyiso Osoro kod Arati mondo chung lweny e kindgi kod johera mag-gi mapiyo. Bende gikwayo obila mondo tim nonro kendo kawo okang' mager ne ji mane osiayo kendo chano lweny manyocha otimore gwenge mag Nyambekene chieng' wuok tich juma mokalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E romo mane obage buore Nairobi, riwruok mar jodongo mag oganda jo Kisii onyiso gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro mondo otiek lweny mosebedo kadhi nyime e kindgi mapiyo kaka nyalore. We call for the immediate ceasefire of the political altercations by all concerned parties. Romono mane oyuorie kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, Silvanus Osoro, Professor Sam Ongeri kod jotend dinde maok e oganda jo Kisii ong'ado matimo twak kod Simba Arati e odiochienge mabiro mar winjo pache. Elders will engage His Excellency the Governor of Kisii, His Excellency Simba Arati, and a member of National Assembly for South Mugrango, and Chief Whip, Honorable Silvanus Osoro, on how to keep and sustain the peace in the region that we continue to enjoy. Kutana na governor because bila governor, kwa sababu bila governor hakuna majadiliano. Bende ne ginyiso tend obila e kaunti ma Kisii mondo otim nonro matut e wi lweny mane okwako gwenge mag Nyambekene e juma mokalo
bang' johera mag Arati kod Osoro muocho tulo. All security agencies should carry out thorough investigations and take action against all culprits of the recent cases of insecurity in the region, regardless of their position in the society. Magitimore e kinde ma gavana ma Kisii Simba Arati to ne onyonore ni obiro mana donjo e twak bang' obila mako Silvanus Osoro kendo dino ne e od ang'ech. Nataka niseme bila kusita ni kwamba kikao cha kesho wale ambao watahusika wahusike, lakini lazima haki kwanza itendeke. Korka kore, Silvanus Osoro nenore ka ng'ama oseywa ng'ich bang' lieko ni oikore mar romo kod Simba Arati mar tieko gwandruok e kindgi. E komachielo, moko kuom ji mane oyudo hinyruok e kinde tulo manyambe kene bende wachore ni chano chwalo bura e doho mar donjo ne Silvanus Osoro. Jodongo go chano romo kod jotelo duto ma ok e gwenge mag oganda jo Kisii kaachiel kod jotend ute lamo e kinde mag dhi nyime kod manyo yore mamoko e kelo kwe e gwenge go. Pod ok oyangore ka Simba Arati dhi loko pache kendo yie matimo twak kod Silvanus Osoro. Kata kamano bang' Osoro yuoro e romo ma kawuono kendo yie matimo twak kod Simba Arati okinde mage bang'e ondiko barua kadwaro mondo Arati okwa Osoro ng'uono kuom gino ma jatelo no wacho ni gavana Arati ne owacho weche mag miriambo e wiye. Asanteni sana. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. En fuong'ruok ne jodak e lop anyuola joka Kirima mantiere e kar chung' od bura ma Kasarani kod Embakasi East tok doho chiko ni jomwandu e burano oyal mondo oyal ok e doho. Wach makamano ogol kod jang'ad bura Mohamed Warsame ma bende ogolo chik mondo kik riemb ng'ata ng'ata e puodhono ka okwayo mondo twak obed mang'won kendo madewo ji duto. Mandi osir kod anyuola mar joka Kirima mawacho ni gine twak kod jo anyuola go mamoko kuomgi gisetieko kendo mose nyaka chudo kendo winjruok bende dhi nyime ne joma dwaro chudo ma kidam. Winjruok e kind doho kod anyuola mar Kirima en ni onge ng'ata ng'ata mibiro riembe e lobno. Kwan mine mayach e kaunti ma Migori mayudo tuo mar nok mar remo kata anemia pod ni malo. Migawo mar thieth yango ni midhiero no ikelo kod koso chiemo makare e kind mine mapek. Jafwambo mar George Juma miwa ler. Tuo mar remo en achiel kuom tuoche makelo thoge mathoth e kind mine mapek kaachiel kod nyithindo ma igiro mabich kadok piny e piny mangima, piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. E piny mangima maromo oganda bilion 2 nitie kod tuono mar remo ka kuom kwanne maromo milion 800 gin joma mine mapek. E piny Kenya kind atamalo 40 kod 60 mag mine mapek iyudo kod tuo mar remo, ka bende atamalo 20 mag mine gi wito ngimagi nikech nok mar remo e del kaluwore kod lipot. Nok mar remo kelo tuoche mathoth kuom nyithindo kaachiel kod mine mapek. And that can lead to death. That is consequences of not having enough blood. Another effect of anemia, you will give birth to a child who has low birth weight, that is below 2.5 kilograms. E kaunti ma Migori lipot yango niga mar 2023 kwan mine mapek malo 4,800 noyudi kod tuoni mar remo. Tuo mar anemia mar koso remo oyudni oidho malo. Ka wang'iyo data e KHIS 2023 wayudo ni cases mag anemia koso remo odhi malo. Suna West ema nitiere gi cases mag anemia koso remo mang'eny. Cases mag anemia manitiere Suna West gin 1,829 oluwe gi sub-county mar Kuria West, Rongo, Nyatike, Awendo, Suna East, Uriri, Kuria East. Apisa mochuni chendogo mag gago makare e kaunti ma Migori Karen Odete wacho ni koso gago makare en achiel kuom gigo eko mosekelo tuo mar remo kuom nyithindo kaachiel kod mine mapek. Idwaro ni mama mapek onego bed ni ochamo kit chiemo 5
odiochieng'. Kuom 10 ka ichamo at least 5 e grube mopogore opogorege. Wantiere gi grube mopogore mag chiemo, wantiere gi grains, kit kothe machalo kaka mchele, wan gi legumes machalo kaka oganda, wan gi nuts and seeds, kothe machalo kaka njugu, wan gi dairy and milk products machalo kaka chak, wan gi tong', wan gi meat, fish, poultry, insect organs machalo kaka rech, ringo, wan gi orange, yellow fruits and vegetables machalo kaka popo, wantiere gi pumpkins, budho. Odete wach ni biro ni moko kuom mine mapek ok dhi e klinik kaka owinjore bende osekelo pek e kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Mine mapek ok gidhi e klinik. Magi gin puonj minyalo yudo mana kidhi e klinik. Ka ok idhi e klinik ok inyal yudo puonj, kata nitiere yedhe miluongo ni IFAS, sirikal chiwo gi nono. Gine magi konyo mondo mine mapek rembgi medore. Ma obire klinik ema nyalo yudo information. Emomiyo wajiwo joma mine ni ka gipek to kik ginyuol dala, kata kik irit sama koro idwa konyori kore kibire klinik. Nyaki bi e klinik mokwongo, ibro ng'e chal mari mar kute mag ayaki, ok ibi miyo nyathi kute mag ayaki. Nok mare mok en mana midhiero kuom mine mapek kod nyithindo, ka jolony jiwo oganda duto e kaunti ma Migori mondo koro bedi ka gilimo osiptal e kinde ka kinde mar ng'iyo chalgi ka otende kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mondonyo weche mag ohala ni johala kod jodak ma Kisumu geno mar bedo kod lwasi makare mar choko usuru kaluwore ni tend kaunti no okawo okang' mar loko yore mag chulo usuru mondo timre e yor lony manyasani kokalo kuom tiyo gi mbui. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kuom kinde, johala kod jodak osebedo ka ywak ni mibadhi onyonore e yore mag solo osuru. Kalore kod jakom bod ma Kisumu County, Dr. Ezron Makobewa, tend county no osebedo kalalo atamalo 30 nyaka 40 mag omenda michoko odiochieng' kodiochieng' nikech mibadhi. Ma wachako mondo wahakikisha ni johala mane chiro, kata joma nigi matatu, kata joma timo parking, kata joma uso dhok, koro ok mi jojuok pesa. Nikech wadwaro ni kuo wadwok piny, to pesa ni ema kwa chokete, to profesa biro hakikisha ni yath bete osiptal, pi inyalo kun, nyithindi inyalo mi basari, to kata ndeche maricho bende inyalo loki. Watime mondo waduok kuo to gi mibadhi piny. Makobewa oyango ni sani johala duto biro yudo yot kaluwore ni gibiro mana tiyo gi simu e chwalo chudo margi. Ka in ja ohala to jajuok kochopo kama intiere, timiye mana namba simbi. Kisemiye namba simbi tiyudo message, tiketo mana pin ni tichulo 50 shilling mar omena no, kata 100 shillings mar nyanya mano nego beni chulo no. Ka in gi mtoka ni dwa timo parking e town, tinyalo timo kata *427# aina mitimo mag Fuliza to gi mag banking, ma online banking gi, to mi menu ma inyalo chulo. Ka in ng'ama dwa chulo parking for the day, tichula chula kanyo. Ka in gi simo maber mar smartphone, to kata WhatsApp bende wan gi namba. Okaw thuolo no mar jiwo johala mora mora mondo kik chak solo suru e yor chiwo omenda aching'. Kata mane osiptal sani wawacho ni ichudo mana gi pay bill, to pay bill no walinke gi kompyuta wa kuma wantiere ofisa, ma kichudo Russia kati chudo district to waneno ni chulo pesa makama. Konyisi ni chul cash titamri, to wabiro bedo transparent, wabiro keto screens madonge town ma wanyiso godo johala gi jo Kisumo pesa mwachoko to gi gik mwatimo kod pesa go. Okang' makama yangore ni dhi chwalo malo usuru ma tend county osebedo kachoko e ikomenda ni kowuok kuom siling bilion 2.2 nyaka siling bilion 2.5. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Kwa dhi mbele ni ndeke mawuok e piny Dubai midendo ni Fly Dubai ochako ayanga wuoth mabiro achiel kachiel kawuok Dubai nyaka e alap mar ndege ma Moi manie boma ma Mombasa. Jatend migawo mar limbe Alfred Mutua, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen kaachiel kod gavana ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nassir ne gin moko kuom jotelo manoromo ne ndegeno manochopo kar saa 8 odiechieng'. Ndegeno mabiro bedo kod wuoth ndalo 4 e juma igeno ni biro bero sekta mar limbe kaachiel kod ohala e kind pinje ariyogo. Kenya ina nguvu na ina uwezo, yale matunda tulionayo hapa, kuwapata watalii zaidi ya milioni 20, 30, 40 kwa upesi sana. Kwa hivyo itakuwa ni mpango ambao utaenda polepole, milioni 2 sasa, milioni 2.5, milioni 5, lakini tukianza kufanya yale mikakati ambayo tutafanya, watalii wataweza kuongezeka kabisa. Mimi nitaweza kuwatembelea magavana wote 47, tukae chini, tuwe na different circuits ama vitu za watalii kuona. And I believe that going forward, we are also going to create more business for our young people. We are going to create business also and employment for young people for this country. I have a list of over 10 airlines making different applications to operate different kind of businesses in our country, both for cargo and for passenger transport. Gharama ya usafiri kwa wale wenye kutakuja katika sekta hii ya utalii kwa upande wa pwani itakuwa yenye kushuka kwa sababu kutakuwa hakuna interconnection fees zozote ambazo kwamba zitakuweko kwa sasa hivi, ikiwa itabidi aende kuingia Kenya kutoka Nairobi. Wadonyo na weche mag tuke ni